Midhiero mosekel kod dok chien e kwan mar rech e nam Naivasha osemiyo jopith rech okawo okang' machielo kaluwore kod midhiero mikelo gi lokruok mag kor lwasi kod medruok mag pith rech ma ok ni kare e alworano. Kaluwore gi David Agonga mawuok e riwruok mar Airstrip Blessing Youth Limited, dwaro mar pith rech e alworano oseidho e kind higa achiel mokalo. Kata kamano, kaluwore kod lokruok mar kor lwasi e kind mamoko, nam Naivasha ok nyal dhi nyime kod chwalo chenro mar pith rech kendo koro chuno ni mondo mi gigol rech mawuok e counties mamoko. To climate change, there is an effect of production of fish, but what we do, we collaborate with the fish farmers around Lake Naivasha because, as I've said, this is a youth group that is impacting also to the community. That's why we've been able to also employ the local youths around here. We have also been able to give back to the community. As you see, our freezing charges are not that very much high. So it depends with the community because we are giving back to the community. My wish and prayer is to the county government of Nakuru that we continue doing restocking of Lake Naivasha because these youths are even struggling to get more fish to process their products because our beach here is not processing, or we don't have